Atamalo 13 mar jopuonj mag JSS lipot mar duol mar NGEC yango ni pod gin jopuonjre kata interns ka counties kaka Garissa kod Baringo emotelo kwan mamalo mar jopuonj ma pod in interns kipimo gi counties mamoko. E kwan mar jopuonj ma duol mandiko jopuonje tich osendiko nyaka ne Kenya kaw telo kata Kenya Kwanza, nus margi gin jopuonj mag JSS kata bed ni rem to pod nitiere e kinde ma ywak moko bende medo wuok. Wabed piny wang'ini ka jo JSS gin e bridge mar primary gi senior secondary. How nyalo konygi nado nikech ng'ur continuously ng'ur biro miyo somo kata nyithindo ma public sector ok bi perform maber. Kong'ire gi the third parameter maluongo ni jopuonj onge, the third one en nyithindo. In most public schools kata town kai kata Kisumu kocha iyudo ka nyithindo ni 80 e klas achiel gi japuonj achiel. Japuonj ni ma en JSS mogul ma be seche moko kata ni ndan ma onge kata medical cover. Idwaro no puonj nyithindo 80 onon kwano gite otim compositions on need. We are giving nyithiwa manie public schools a raw deal.